Hangini director mara Stafford biro bedo kamanyo na thor wach mano mar Daily Nation naneno kanyo koketi moko kuom okenge makamagi wacho ni Ruto's bombshell kamane kaka gazeti mar Daily Nation nokete okinyi makawuono. Kata kamano achaka nakodi Titus thul koro sewuok ko jatend piny konya oseleronwa gimosebedo katimore e tok tent. Kamano nenye kwara moga jwang adwa kwangaye kendo adwa puodho tich ma Nyasidho Attorney General ma piny sani tiyo maber ayie gi tije okanyal Dorcas to gima dwa paro ne wakili ni kare ka Ker is right kwadok chien matin tu dakachiel ka Ker is right ni Muturi ne incompetent to kar no miyo tich nango mo isini Ker ne kotimo tije ma timo nonro kuom jok momiyo tich koro kanyo kata ka Muturi ne koromo tich mane miye to kare koro ng'ama rach en Ker kuom miyo ng'at ma incompetent tich ko biro mbele wa thuol to sewuok osedonje kokore to atoya koro Ker nyaka wach mana kore nani bose bedo ko wacho mare kusani karibu iga adikali Gachagua to sama Ker koro lieko ni ing'e ka koro lieko weche kachiena ing'e ni sasa ka bentiere weche ma itang'onwa mbele ka to nitie koro matimore kachiena koro sama koro Ker koro wuok oko en ma koro lieko weche motimore kachiena manyiso ni ma koro kachiena koro sebarore koro nyaka koro wang'e gima timore kachiena Rigathi nok miwa kachiena Rigathi bende wacho mana kachiena kor ka kor ing'e ni sasa ka nyaka iwinj koni gi koni iseyo gwang' tiseyo bende ang'o iseyo bende gweno but gima ang'eyo ni ka Ker nyalo wuok ma wach ni Rigathi Gachagua ne dwaro bilion 10 mondo koko dhi okwe chunje jo piny masawa manyiso ni kare jo piny masawa nosewere gi Ker William Ruto chon nikech mondo koro Ker liek ni ng'eni Rigathi ne bilion 10 mondo dhi wuo gi jogi manyiso ni ne gisewe chon tang'o miyo ne giwe nikech en siasa gimomiyo adwa wacho ni gik ma Ker wacho kaka koro wacho ma bilion 10 ni nyoko onego bed ni ene mowuok oko onego bed ni omiyo joge matindo tindo ng'ato ka koro ikimani chungwa emanye wacho ni bwana wadwa ni ne manipulate Ker ne dwaro ni mondo Ker omiye bilion 10 lakini sama koro dhi ir joka eigi to koro chako wacho ni ng'eni jatendu ni ne dwaro bilion 10 ok ne nek bed no wache ni kichango nang'o bende koridoro mar mondo mi jo bura ema wach to Ker bende mwang'e ni Rigathi Gachagua osebedo karamna kaseo ing'eni ka in e dichuo yot to ka minodi keto chumbi mang'eny to iriembe ok idhi land oko ni Nyasidho ni keto chumbi mang'eny chiemo iwe kumodhie cha joka bibro maneno ok en gi ni kare Nyasidho ni nyoriembe kocha nikech oketo chumbi mang'eny chiemo makoro ni wene nyithindo madwacho ni mama to kero chumbi mang'eny makara kodhi to kare koro okonya wuoye lakini wach makoro ni wuono tema koro wuok kendo koro seyo minode kadhi mano wach ma Ker koro michako donjore nikech ma Ker mochung' ne jo Kenya te ok ochung' ne jo Lang'o ok ochung' ne jo Moro Kak ok ochung' ne jo Masawa ok ochung' ne wan jo Nyanza ok ochung' ne ji mopogore ochung' ne ji te to chunje momako en chunje ji te koro kono beni ko chako dhi donje ot achiel kendo koro gwere kod gi wakili ni neno na weche mabende koro